kamoko kuom osiptende mag ji gi wegi e gwenge ong'anyo mar thiedho jotuo madwa tiyo gi okumba mar SHA. Maendi biro e kinde ma jatend migawo mar thieth Deborah Baraza to yango ni giloso yore mag tieko gope ma osiptende bandho. Kaka Judith Omondi leronwa, od bura mar Senate ne otwak kod jatend migawo no mar thieth ma gimiyo ting' mar tieko midhiero mokwako okumba mar SHA. En ndalo adek koro thietho ute thieth mag ji gi wegi ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA pod omoko. Tumekuja matibabu hapa Medifort Hospital. In fact tumekuwa na challenges kubwa kuhusu SHA. Wenye wanaingia wakiwa na SHA hawapati matibabu. So unapata like wanaambiwa consultation is only 900 na ingine utaingia kwa mfuko ulipe ndio uweze kupata matibabu. We have had to suspend the service not because we are not willing to give services, but because of the pressure. Once patients come here, they expect drugs in stock. They expect lab reagents to be in stock. Osekelo liet ma oywayo jatend migawo mar thieth nyaka e Senate. Penjo mar digni mar okumba ni mar thieth obedo mapek. Can the cabinet secretary standing here before the Senate today confirm to us that there is no family in this country that has planned a harambe for this weekend to get payment for a loved one to obtain healthcare? And if she cannot confirm, then she should be gentle enough, she should be kind enough to tell us today that this thing is not working. Kaka pile, en singo mar migawo mar thieth nigi twak kod ute thieth mag ji gi wegi. E report mabende gigolo, giyango ni gisechulo gope maromo bilion 8.6 mag SHA e kind dwe mar 9 nyaka mar 12 higa ma okalo. Ute thieth mag ji gi wegi kata kamano yuago gowi maromo bilion 24 mag SHA. We are engaging Treasury, we are engaging various MDs that were involved, for the bill to ensure that there is payment of that. So our engagement is ongoing. But as you can see, first of all, is that we are paying them on time. While we had talked about 90 days, we are actually paying them within the 30 days. And when you engage them further, the problem is not Social Health Authority. We are ensuring that the payment is done within the time limits. The challenge was on the claims management, which has been addressed currently. Kajolonye weche mag tiyo gi omenda mag thieth, to koni paro mar darie NHIF nyaka SHA ne okotimie yo makare, kendo ka okotim lokruok to jotuo ok dhi yudo thieth kaka ne osingi. The system is running into problems because of our failure to manage transition properly. Health is suffering, people are suffering. People may see maybe hospital visits may have reduced, but they may have reduced because people have chosen now to stay at home because they don't have money to pay, and SHA is not ready to pay for them. Okeni yuaruok e kindgi kod jochiw thieth mag clinical officers. Okeni yuaruok e kindgi kod ute thieth mag ji gi wegi. Okeni yuaruok e kindgi kod jotuo kende. To kata mana ted counties bende yuak ni okumba mar thieth mar SHA ok osebedo ka chwalona gi omenda kaka owinjore. Penjo en ni koth ne ochako gowa kanye. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Judith penjo maber.